Mana kamano nyakura mgajwang kamura mara mitira kautulo makende maruwakie chenro mara duondo onagi mwakalo ne kacha chakre chieng' wuok tich nyaka tich abich kokolo ne kacha jotelo mopogore kendo kwago mbaka chutho to weche gomotenore koda ka siasa sama bende koro wadong' kacha gi dweche matin to wadhi e yiero mar gana 2027 kama bende koro oganda wuok oko malaro kombe mopogore ka odiochieng' ma kawuono to wan kande kachiel kod migosi Peterlis Odeyo ma bende wadhigo kode mbaka motenore kachiel koda yiero mag UDA kata achiel kod bende jatelo migosi Peterlis Odeyo en jatelo kata mana achiel kuom jotelo mag UDA ma Kisumu County kendo en achiel kuom jalo bende koro tiyo tije ma opogore kachiel koda telie migao mar neno ni mond liete oyudo ngima makare ka opogore kachiel kod gedo ma bende gitimo gisebedo ka gitemo achiel ariyo adek tero nyithindo e skul gimamoko koro ngajwang' kamoro amora mitire akaw thuolo makende marwaki mondo mi wago mbaka ka wadhi ni to yiero mar UDA chalo nade bende in ja UDA ma bende digombo mondo mi imbi chop kacha yiero ma bende dhi timore odiochieng'no makinyo kamoro amora mitire akaw thuolo makende mondo mi arwaki ni to adhi chalo nade e gwengego mag kata ma counties mag Kisumu, Migori kaachiel kod Siaya. Matacho ni Enan Steve James aka Nyakwanyaronyo wan tarik 22 dwe mar ang'wen higa 2026 akaw thuolo makende marwaki mondo luwa Facebook pages mago Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, YouTube Chuny Onagi TV. Erokamano ka bende wagone obongo nyakalaga Nyasach polo gi piny momiyo wa odiochieng' ma kawuono mondo mi wachak warom kendo watwag e yono makare. Migosi Peterlis Odeyo akaw thuolo makende mosni to iriyo nade? Riyo maber Steve. Yes. Wamor ka ichopo ka kendo. Ya ago erokamano ahinya kuom rwak morwaka kawuono. At least mondo wago mbaka matin gi jopiny. Kwa chaka joluno go ngero ni ling' ni kimi. Ling' ni kimi. Ling' ni kimi. Niso ni gi kaka neno ni ng'at moling' onge kaka inyalo yudo gimoro. Edha nyaka iwuog oko idhi dwar. Ka en kar penjo be nyaka ipenji kata ikwa. Nyaka iwuo eka iyudo. Kiling' aling'a onge ng'ama ong'eyo. Koro mano ng'ama ong'e ni dwaro gimoro. Koro ling' ni kimi. Nyaka ichapne. Nyoro nun kacha kaachiel kod romo mar UDA. Nyiswa ni to ang'o mano wacho kacha? Okay. Nyocha wantiere gi romo maduong' mar Kisumu County chieng' tarik 20 ne waromo Lake Basin Mall. Ne nitiere gimitimo iluongo ni sensitization mar wach grassroots elections madhi timre kiny. Koro ne waromo kanyo ji duto te mawuok Kisumu County, mawuok all the constituencies mantie within Kisumu County. Wabet kanyo wabedo ga very nice and organized sensitization mawatieko maber kabisa. Koro en mana hikruok mar yiero mwadhi timo kiny. Ne oganda mabende samoro ding'e ni to yiero ni en yiero mane mudhi timo kacha kata kombe mage mabende koro samoro oganda wuok oko mondo mi gidhe gilar? Yiero mitimo kiny ere party kaka party mar UDA. Party manochak higni moko machien kacha before election ma last time. And kinyalo paro kata inyalo ng'eyo ne party ma UDA nochungo ji e Nyanza ka last general election. And ne gitimo mapiyo yudo ka ne gionge gi structures malong'o. And sani nyiche wachako party ma UDA nochako timo grassroots elections mondo olos structures from the grassroots, from just the villages kadhi malo. Wadwaro structure motegno gi joma wantiere go mong'eyo ni magi to jowa. Mondo party obed motegno. Party bedo motegno mana kotegno gi piny, ok malo kende. Koro mano omiyo party ma UDA nochako timo grassroots elections. Grassroots election no kochakore kawuono. Ne otimore osetimore counties moko and nitie kaka itime matin tin. And Kisumu County, Siaya County kod Migori margi en kiny. Homa Bay County nosetimo margi, I think it was last year but one. Homa Bay notimo margi. Magitieko maber.
magin gisetieke nyaka up to the county level. Nitiere the polling station kae kwa wuok to wabro dhi ward, from ward wadhi constituency level, from constituency level wadhi county level. Koro Homa Bay is the only county in Nyanza mosetieke to the county level, but they have their chairperson. Koro Kisumu County koro kwada chako marwa odiochieng' makiny. Ang'o momiyo nuchako gi Homa Bay? President kaka nogol kalenda kaka onego timgi, Homa Bay was among the first counties mane itime yiero mano county dhi chak godo. Then there was Nairobi, there was Homa Bay, the other counties from Central and some in Rift Valley. Yeah, and thereafter nonego bedni ma Kisumu County, in fact in 2024 Kisumu County nonego bedni timo margi 2024 around June there. Then to Kenya there was this thing of mandamano mar Gen Z cha. Koro we had to stop the party things mondo wa concentrate e wach winjo gima jopiny ne wacho, wach finance bill. Koro the president again is a very listening president. Koro nokawo time or stop everything to do with the party politics mondo ng'is ni en ng'ama ohero piny, to ka nitie ywak moro matin to inyalo chungo gimoro moro mar party mondo kuongo winji dwaro kata gombo mar jopiny. Ma waduto te wang'eyo kaka president nowinjo motimo kaka jopiny ne dwaro kuom gigo duto mane idwa notim by that time. Koro noyudo ko from there ne wachungo gigi kite. Koro sani kanyo resume and odwok koro Kisumu County, Siaya gi Migori the procedure the grassroots elections. Homa Bay nodhi nade? Bende nitiere ywak kose ne utime yono makare maonge ng'okni moro amora? Homa Bay nodhi maber nikech yiero notimore maber and was one of the best grassroots elections manotimore during that time, and even the president was happy. And ingini kanyo be ma chunye wuoke, jatendo maduong' wuok kanyo, and we had to try and do everything in the right way mondo wami duong' president wang'ise ni Luo Nyanza, Homa Bay County ochung' kode and en gi joma onyalo count on. Yes. Erokamano. Joma ywak to samoro in elections ywak nyaka bedi to samoro kata lose fairly still nyaka golo complaint. The only language ma nyiso joma ne luwe en mae oro tu kode. Yeah, koro mano to something ma nitiere ga, but ma ka bentie luoko ko kitegna anya to bi ma iya ma hakene onge ga miluoko nikech gicha en koro amigo yot ji radio line to nitiere digital. Yeah. Koro you just need to mobilize your people to go goni kura. Nyisa ni koro madhi timore Kisumu, Migori, Siaya odhi timore at the same time? Yeah, Kisumu, Migori, Siaya dhi timore at the same time, like on kaka wacho nyocha ne watibedo gi sensitization. Ma Kisumu notimore Lake Basin, ma Migori notimore Migori town, ma Siaya be notimore Siaya town. And nyoro now we are doing training. The training manitimo ne the ROs and the clerks mondo in preparation about tomorrow's grassroots elections. Koro mano be also took place across the three counties, Kisumu, Migori and Siaya. Koro in Kisumu no tim nyoro ineno kacha Kisumu Central gi Kisumu East constituency training no tim at Kasakam Secondary School. Emma orom gi clerks gi ROs noromo gi the officials from the party mawuok Nairobi momiyo gi training kaka onego bed ni gibro tiyo kata gibro conduct election makiny. Yeah. Ma ng'ato samoro japiny mambe onge gi ng'eyo ma bende gino madhi timore. Uyiero kata members mage miyiero polling station bende koro kinyo dhi timo grassroots election? Grassroots elections nitiere chairperson mar polling station ma bende dhi yier. Nitiere wan gi secretary, wan gi nitiere religious leaders, wan gi nitiere jo matimo biashara MSMEs, wantiere gi members, wantiere gi farmers. Koro gin kidienji
Nikech ing'eni party mar UDA dwano riwo ji duto te. Obed the professionals, nitie professionals kanyo, nafas margi nitie nafas mar jopur, nitie nafas mar jolemo, jomotelo ne kanisni kata nitie nafas mar vijende, mano be nitie kanyo. Nitiere mar members, joma nigi aspiration ni dwaro mondo odhi dwaro kom moro malo mopogre gi kanyo, ginyalo dhi as members. Erokamano maduong' ahinya. Nyakoro Magajwang' kamoro amora mitiere medkete mane chunyo na gi TV1 kande kaachiel kod migosi Peter Lizo Dayo mabende wagogodo mbaka kacha ni to gin okenge mage mabende koro giketo ni yiero mar UDA mar grassroot elections mag UDA party dhi timore e gwengego mag Nyanza, wan kacha gi Kisumu County, Migori kaachiel kod Siaya. Samoro aneno ka bende koro jok malaro kombege gikawe serious kabisa chudo moro nitiere jogo bende kombegi? No, chudo moro onge nikech there's no payment michulo jakom mar party. Yeah, this thing is just service, just chiwruok. Kiero party tidwa tiyo ne party, tidwaro lemo moro e party. Yeah. Gie sani wachana gi romo mabende ne uromo godo gi members te mane wuok Kisumu constituency, ne namba ne chalo nade? Uno ka medruok nitiere? Joma wuok Kisumu mano timo Lake Basin, romano timo no? Romano timo Lake Basin warado gi around 1,000 candidates. Mane warado go Lake Basin mawuok Kisumu County. Yeah. And we have more than that. Koro mano temo mochopo around 1,000. Over 1,000 actually. Mano chopo. And that was the number we were expecting. Bende nitiere jok mawuok e party ma ODM ka join kon? We have so many. Ing'e maber ni ODM nene most popular party koni, ji mang'eny gin jo ODM. Most people owuok e ODM gibire UDA. Yes. Makara nitie jok mawuok e ODM mabende koro biro laro kombe mabende koro dhi yieregi? First they have nyaka gin joma biro mose register mag resign as ODM members, mag register as UDA members. Koro as a UDA member onge limitation minya oketni ni koro ino kenya chung kilaro gima kama. Opportunity arises, you go for it. Yeah. Ok ma momiyo jo ODM ywak. Kichuka o joge gi mang'eny. Uonge boundary. Gini onge jog ng'ato mikao. Gini en mana sero gi lomba. Ng'ato be neno ni ing'eni samoro yo nyalo dinore ni konchiel.